Jakom weche mag somo e County Assembly ma Kisumu David Arao okwayo piny owacho mar kaunti ma Kisumu mondo ochwal kony mar chulo school fees ne jopuonjre mawuok e anyuola mochando nyaka gichop e okang' mar mbalariany kata kuonde tiegruok mopogore opogore mondo giyud kaka ginyalo konyore giwegi. Kane olose kindego mane gisidho ayanga tielo mar adek mar pogo bursaries ne jopuonjre mawuok e kaunti ma Kisumu, migosi Arao ne owacho ni jopuonjre ma kwan gi rom 28,000 biro yudo kony mar school fee ne jopuonjrego masomo e day schools biro yudo maromo Sh5,000 ka mago masomo e skunde mag boarding biro yudo omenda maromo Sh15,000. Sirkal mar Profesa Peter Nyang'nyong gi County Assembly ma Kisumu kane Profesa okawo kom mar gavana ne oyudo ka bursary ni chulo mana Sh2 million e ward ka ward. Koro kanyo ochako tich to pesa no obedo double. Sani ward ka ward yudo Sh4 million, which means ne odhi konyo jowa mang'eny machandore ne weche mag fees. To bang' mano scholarship bende nyo en students 8 kende e ward ka ward. Koro gavana nyo mede makoro gin students 10 e ward ka ward. To kanye ma wacho kaka Jakom mar education ni nyithindo ma vulnerable ma wuok e families ma onge nyalo kichulo ne scholarship kaka county government timo maberni tichulo ne form 1, form 2, form 3 nyaka form 4 kae tiweye kanyo ikonye lakini ok ikonye chutho nikech e pinywa ka kidhi e market to idwaro mana ng'at motimo kata plumbing, idwaro kata mana ng'at motimo tich mar mansion. So aparo ni ka county government nyalo dhi mbele ni nyithindo ma bright and needy kose migi full scholarship to ka gitieko to governor okonygi mondo gidhi e university kata e colleges mondo gitiek sombgi gibed gi certificate manyalo konyogi giyud tich gikonyrego. Iyudo ka moko gin total orphans. Koro kotieko form 4, so what next? Kumo dhiye onge, gimonyalo timo gi certificate mar form 4 be otimre nade? Bende onge. And therefore kaka Jakom mar education ang'eyo ni ka Nyasaye okonyowa ma wadhi mbele gi tich kendo gavana bende kanitie ang'eyo nikech osetimo mang'eny e migawo mar education mae nyalore. To committee go ging'eyo tich momigi onego gitim e wards go. To kama nitie complaints to always ka wawinjo to wariwo wiwa to wang'eyo kuma problem nitie. But bursary ni ok en pes ng'ato machiwe kaka odwaro. Mae pesa ma sirkal oketo mondo kony nyithindo machandore maonge nyalo kata mok nyal chulo fees. Emomiyo en oket committee ma ward admin ni kanyo, office MCA ni kanyo, jadisable ni kanyo, ng'ama represent women ni kanyo, ng'ama represent NGO, CBO, church ni kanyo, ng'ama represent youth be ni kanyo. Koro en committee man gi face mar all categories of people. Emomiyo samitime to jogo te bet piny. Gin ema ka gisebet piny to ging'iyo jomo apply. Kae gineno ni to koro inyalo time nang'o. So ward ka ward nitie kaka time but gin gi guidelines.